Machiegni kamora mora ma intie janeno mar LTN e chenro mar duond luo kawuono ni endi wadwa lose weche go koma bende mulo oganda joluo to moloyo e wache mag bedo koda ka kitambulisho margi. Maendi en oboke matin ahinya to e ngima mar dhano mondo mi itim gik mang'eny nyaka ibed kode to moloyo ahinya kendo sani koro chaka ombulu mar galamoro madhi nyime sani e piny Kenya ka niendi ber mar mondo mi watwage e weche gi wang'eni to koro ere ber mar bedo kod kitambulisho mari, ang'o gere maditim kode to moloyo ka intiere kode nyiso ni in ja Kenya to mano endo nyalo miyi bende yud gik mang'eny ahinya kata nyalo miyo kik yud gik mang'eny ahinya luwore gi kaka in iwuon iparo mondo mi iti kod kitambulisho mari. Joma ng'eny luonge ni ID e piny masani. An nyinga en Niko Kelo, abro donje twagni endi achiel kachiel gi wendo mantiere go kawuono mondo mi mathoth kendo mang'eny e wach machalo kama endi. Machiegni janeno mar LTN kaka nasenyisi ni antiere kaendi koda ka wendo ala mondo mi achiel kachiel akel wendo na chenro ni endi mar twak e weche manyien kod bende chenro mamoko mar mondo mi koro wadhi nyime koda ka twagni endi kaka bende chalre kata kaka bende ochal nikech ber mar mondo mi e sama chalo kama endi wang'e ber mar bedo koda ka kitambulisho no endo to an kode kaendi ka ng'ano ma jalony bende jatelo ng'amo lap dhoge jurni ne komno endo mar Ogunja higa manyien ola mondo mi kochopo kinde to mondo jo Ogunja opare kama pare jomoko. Nyocha ne oloso motegno kaendi ahinya konyiso ni jo Ogunja mondo koro yaw pachgi ging'e ni Tom Nduku ni e pap. Adwa mondo mi arwaki jatelo mondo mi los koda jopiny to moloyo ahinya e wach mar ber mar bedo koda ka kitambulisho. Erokamano. Chiegni ahinya. An gi nyinga iluonga ni Nduku Thomas. An aod Ugenya. Aodiro kokaka. To kako wachino jatim nonro. To kaluwore gi wach ma Nick wacho. To ing'en ng'ama timo nonro en ng'ama rango kama jo ae kama jidhe. Ing'en mokwongo nyaka wang'en to bedo gi gimiluongo ni kipande berne nang'o. Kipande mokwongo miyo ibedo ja Kenya. Namba 2, kipande ne mabro golo kaka nyuola ni nitie. Gi kama ae gi kama gweng' ma intie kaka chal. To kipande berne no nyalo konyi mondo ine kata kaka inyalo timo ohala. Onyalo konyi sama idhi timo ohala mora mora kata idhi timo gimoro ma dwaro ni nyaka ng'e ni in ng'ano. Kata kidwa bedo birth certificate nyaka ibed kode. Kidwa bedo passport nyaka ibed kode. To ene monyalo golo gimiluongo na anyuola ma dhano, gima kisungu luongo ni generational change. Ma kidwaro joka ng'ane tinyalo bedo traced bunuang' ni mae gweng' mane ae. To jowa mang'eny okoso ng'eyo ber kipande nikech opogore gi ndalo mane ji dware kipande. Kuom jogo mane kawo kipande ne gama nen malo nikech kipande ne ka in school nikech ng'ama ne chako dwaro kipande ne en ng'ama dhi tieko klas 12. To sama dhi tieko klas 12 no ng'eyo ne odhi bedo japuonj ochako kaka UT kopo no kodhi e level. To kodhi e level to ne pod onyalo somo to kotieko ni to ng'eyo maber ni odwa dhi university. To university ne en go ber mang'eny mane nitie pesa mal help masani want chon iluonge ni boom. Ma boom no en okonyo nikech ni nyalo ai gweng' moro ma in kata Nairobi no ne kia. Kaka idwa dak ikia. Koro boom no ema ne en facilitate nyithindo mane ai mieri modhier. To kine kasani idiere kae Kenya nyotimo maber. Minwang' kasani wan gi colleges ma middle gi matimo diplomas. Moyieni mondo ikaw help no mondo konyi. Apart from pesa mineno michiwo mag constituency kita mag county kita mag national ma presidential bursaries. In kata gubum minyalo yudo. To nobedo ni ionge kipande no nyalo miyo kori kos gik manyalo miyo chiemo ibed dhano. Nikech kaka kiyudo help cha to pesa no podi nyalo transfers bichulu okta fee.
busombi dhi nyime yo makare buchiemo iber dhano bukindi duoge chul ji mang'eny oseketo gini kaka gir go siasa minwanga sani ka koro wadwa dhi election to kora ka ji ng'eni kipande nitie ting'eno onego bed ni kapok walando wach mar yudo kipande to onego wakwong wanon to kipande adi maninda nindi office chief ma DC nogolo botero ka chief minwang ka nindo to chief no bende go kod gi siasa koluongo barasa en mong'ejo mane gweng'e no monego ter kipande mondo jogi oyude to mabende luwore nke jo siasa moko ma ohero ting'o ji ni gidwa bedo wajumbe ma onge wach madwa wacho ni ji apart from miyo ng'ato pesa gimiye ni mondo kaw kipande ako biyo gone kura samusorem to koro konya lawo bwana cha mondo dhi okaw kipande ni koro nwang'o ka focus marwa kaka jo piny osolal nikech okwaso ng'e ni kipande ni en ang'o to kipande no bende awacho ni polisi emosotimo marach chon ni jasa lori kaendi ma kionwen kionge kipande tina ng'ama kino dhi kot kiny gokinyi bomiyo ne ji ong'e importance ma bedo gopande to mane momineno kata ka jo pinje maoko sani odonji iwa mwakiagi inwang'ta kwa ndiko ji kor gweng' kucha ma gin timbe gi gin jokuoye to nikech wakia kaka gibiro wan waneno tich motiyo to wakia ni ng'ani nosotimo makosa kamoro ting'eni ka opande ni nitie to koro kata mecho nyalo bedo matin nikech inyalo luwi bunwang'i magi gik ma jopiny onego ng'e ni ber kipande ok en mana go kura josiasa to koso tiyo kode maber mane wamineno ka kipande ng'eny moflok i kuonde ma ichiwe kipande to jatelo kipande kapo ne adhi akawo donge en gima ana wuone mokonya arito mondo chief okel nang'o kipande to okine kopogore gi generation machon gima temo wacho ni generation machon ne ng'eyo gimomiyo ne gidwaro kipande ne nitie gima ne generation machon neno generation machon ing'e ne krit ni mondo dhi omiye tich no dhi dwaro omiyo ng'e ni kotieko sector ni to nitie gima opportunity ma bro create to mondo ayud gini nyaka ber go pande masani to koro were sani ng'e ni ji mang'eny gin kanyo sani kata nyithindo mang'eny riemba piko to gionge kata na kipande matin onge kata license ok ominwa ka accident kotimore to kata konyo gi tek pikipiki jadi mosolala nikech koro kaka idhi claim onge ni miyo ng'at ma is not identifiable koro inwanga kata na police kaka ndik ni pith gini ni abstract onge nikech ng'ama ne riembo gino is an underage ok en a person of majority age kada kiduong to ionge kipande you are a minor in a minor to magi ng'eni concept mane nyalo na wuok emomiyo police be nyaka dog back to mondo ging'e gima gitimo gichak mako ji ok ni gichak mako ji discipline nitie kabeda created ting'eni diere manchaki ing'eni sani police konwang'i korio to uko na ngapi ok ni ID ni ja Kenya nikech ing'eni ng'ama wuotho tieno gi njariyo ei tich kileo oringa marach iwinja to king'a marach to kinyal bedo go mondo ok nyal dwaro mondo ng'eyi koro kinwen kionge ID no nyaka dwar kaka idonjo kanyo iloso e wach moro kanyo endo mar ne jo siasa tiyo gi thuolo machal kama e sama chal ni sa siasa ochopo ka koro sani mikawe kura ni ema koro gigole ji to gichiwo pesa in achiel kuom jo siasa gi in ang'o mitimo mopogore an ing'eyo ana pile gima ing'eni sani ing'eni nitie discipline moro kama nyakwa bergo ni ma lal ni jo siasa sani nitie mjumbe matiyo iwinjo kuonde gi duto constituencies gi tegni gwa jumbe matiyo koro wajumbe gi makano go wisdom to gine ma giwuoyo kodwa koro gine chung mwadwa chung kodgi cha giwuoyo kodwa to giwacho ni bwana adwa biro adwa ni mondo youth mang'eny mondo kaw ID wanyalo facilitate gini nade mondo chop ne kila ng'ato iwinja koro wawinjire be sirkal noketo budget for this wanwang'o ni kata joka seche moko onge pesa nikech wasomiyo yo makwalo be donjo mang'eny inwang' ka mafuto ter maja kipande nyalo tiyo nitie gache sirkal in that county iwinja nitie kata constituency vehicles ma pesa matiyo kanyen mara iya ma it just need coordination to the area makamati timo ID registration tinwang'o ni mok timre nikech ng'ato dwano ne en makoro nyalo en monyalo timo gi to gima konyo bende onge koro gima duong' en ka MPs wa coordinate ji to ginyalo nyiso kama rem nitie then we chip in through him to gino bedo facilitated in a more good way
mano konyiso ni kich piem kode obro yombi. Ing'eni ni kan ing'eni kama pogore gi ji. And I don't look at leadership as a die or do thing. Mago gik mang'eny Nyasaye makelo. Ing'eni ni nan ga captain school. Nyasaye kelo nade ka ibiro kodi bet Nairobi ka jogunja bro yieri ade kokede kede. Nick nan ga iwinjo Nick. Mane kama ukosogo. Apenji gi mulo jatelo. Ema duogo. Ni sani ko kichopo Ugunja. Yes. Miloso gi jo Ugunja. Kamiluongo ni ground. In Nairobi. Ere ka jogunja bro yie. Ing'en tie diere ma campaign. Not all the time. Ok nyal bedo ni sasa duto ji dwa go siasa. Yes. Ing'en tie kaka Jaramogi ne bring up his leadership. And nyocha nyisi kae ni kirango leadership mane Jaramogi no go. Opogore gi leadership masantigi. To machane kaka for Kenya nengu MPs apradega chiel. Go back and trace motion mane jogo kelo. Jogo kelo nyaka vote of no confidence. Iwinjo jogo chungo nyaka budget. Kane giwacho no ka onge reforms to budget nyukudhi nyime. And kiri wan go jo Ford Asili jo DP, we were less than 80 people in that assembly. So you could see a parliament that has a future. Okro masani parliament jo wang'eny to onge motion makelo magi ji nyalo nuang'o en tim aranen sani nyabedo surprise ka mheshimiwa wanga ncha geri TV makiwinjo kayalo bwachi we have no time marito wachumu podudhi consultant sani nyoro en one mwachi bunge no they are not ready with the report koro ang'o report mar fuel regulation en one manyicho ger kabisa TV nyisi ni concept maji seche moko kichung farm okonyiso ni kichung farm to koro ino the negative. Yes, inyalo chung farm to sirkal ne monego bibu wacho ni jina gini suggestion why don't ober but wabro implemented at this time. Okni retract. Koro wado kendo e wach mar kipande ke mano toro mar wach molo sika wuono. Iparo ni koro onego tim nang'o mondo migino chak timre koro maber mondo ganda wawuog oko okaw kitambulisho. Kata kwa weche mag yiero e kwano gik mang'eny ahinya ma kipande miyo ng'ato bedo godo. Onego tim ang'o mondo mi koro wach ni ndi odonjne oganda ging'e gimo ne beni gitimo mondo mi gibede koda ka opande mag. Nick nyaka wager joma tindo man guluor. Nyaka wager joma tindo mong'eyo ber kamunyuolie. Nyaka waber gi joma tindo manyalo paro ni I need to make this community better than I found it. Iwinja okune kanin wang'o lumi dalau tibedu atho yodlu. You must make that society to breathe. Ing'eni Nick en gima rach kabisa ni kidwa ndiki ji gweng'u tini dwara soya kuom jo gweng'u. Kari dwa gang'o? Ito no nyuoli nga. Into mano nyuoli no ng'ama nogola soya chiemo ni nyuoli. To why is it that John ne ji nyalo nwang'o yo ma ji nyalo gerorego? And John ing'ene onge bu nyathi ng'ane ne nyathi society. Mana dier. Iwinja ne nyathi society. Mane momiyo ji nong'e importance mag society dongo. Kionge kipande ng'abro ndikia. Onge. Kata kiriek to ionge kipande. Did you do it? Okinyal yudo. Kata na passport mineno mwan go ni. Okinyadhi adhiya kamoro tiwacho na passport kuri ndiki. No, nyaka ng'eni min go passport ni ti akanye. Ti akanye no nyaka ibed mana go pande. Koro wan jok mineno masani an gi iri ng'ama chielo mo an sani wadwaro gik moki society. Wan ema nyaka wadog chien bwa behave well. Gima rach wan joma nigi ng'eyo wan ema behave marach moki. Nikech wan ema wadwa nyiewo ji madhi go koko. Nene kirango jo mwating'o ma seche mo go koko ma isone no sase mo kai jakom wan. Nikech jakom do wuoyo and level ma jakom samo wuoyo ko wuon luo. Owuoyo no piny. Mondo piny ong'e dhande. Tinwang' ka nyathi moro manende ng'ate moting'o momiko. Upande ongo go. Koko benoro nogo seidi. Chieng' kura no boko bigoyo. Kirango jok mineno miting'o maigo koko ng'eny gi. Gionge ya kipande. That's why gin they are for hire. So inwang'o ka ber nwatimo the right things. Mwa engage ji. Nikech I believe ni ka kipande nitie. Donyo jo mang'eny kata youth ma wuoyo mang'eny gi donyo onge. Ke donyo gi ni school, donyo gi ni college. Iwinjo. College oken ginene oken diploma college kende. College kata driving school and college.
college anywhere minyalo yude a knowledge manyalo advance your level for the future after A level. Yes. Onge wache wadhi e yueyo wawinjo wache madhi nyime kaendi mar weche mag opande. Opande yudre ni ji mang'eny kata sani nigi nyaka gimone ute manyeo kende machiegni mamonde gigo onge kodak opande. Makodho ginono ni kodwa oro M-Pesa kata mari chieme ot to pesa nyangi gole nang'ani nyaki gole mna pesa ka in go pande no. Account kidwa dhi yawo bank mondo mi ne nyalo kata oro pesa ni moro nyaki bede go pande mari. E seche ma ilo wacho pande kama endi onego kawe motegno nikech en gino endo ma onego ni ng'ata nitiere godo tekni seromo higni 18 miyo iyangi kaka ja Kenya kendo imi nyalo mari kaka ng'ano endo ma en ja piny Kenya kaendi. En weche gik modhi go nyime sani endi ka waduogo to wabro twak ka wadhi nyime mondo wang'e to koro ng'ano giri makoro ne okoro wach ni ndi motegno mondo wuog oko olose. Kik idhi mabor pod wadhi nyime. Chiegni kendo ma koro en okang' mar ariyo ma chenro ma wadhi go nyime sani niendi ka watwak e weche go mag opande niendi ochopo sama koro nyaka koro oganda kawe to moloyo nya gin oganda waloso ne jogo matindo ma be samoro pok obedo go opande ndi nyaka joma dongo ma sani nitie gi mierchgi mapok onge kata kitambulisho nyaka sama koro walose sani en wach mar wich kuot ahinya to moloyo sama koro oganda ni koro mondo mi koro kaw ombulu niendi ji wadhi e piem mar siasa kugo koru ni wan joka ng'ane to mna kunyalo go ombulu kodigo kionge opande mari magi te gin gigo mantiere kaendi. Jatelo aduogo iri e wachni iwacho ni ber mar mondo mi wajumbe manitiere otele wachni to piny owacho ok onego tele wachni wan gi DOs wan gi chiefs wan gi county commissioners gino ne wenegi tema ng'o mondo mi joka opande. Ing'eyo role ma mjumbe duong' kabisa kech mjumbe supervisor mar e wang' sirkal kuom jomineno mikwana maken mjumbe mong'e tich to mane kama nonego gichaki onego ben every year obedo gi jogi piny iluoko nyaka register nikech kata sama wuoye kodi ni ng'e ni nitie jowa ma Nyasaye osokawo nyaka nyowa go kura tibon wang'o ni pod gin ka jogo kura iwinja magi mange ibro nwang'o no ibro tigo marach mabro miyo ji bro chako pingo no kuro kwan to nikech samo nego watimie gik moko ko okotin kata IBC okonego yieni mondo dhi otim another recruitment kapok iluoko the register do mato gima gitimoga ok negi to gitimoga tang'o miyo kura ma joma tho inwanga sama go kura ka gitimoga man exercise ma IBC timo e kinde mang'eny no we dok nigi nikech okija IBC I would want next time ndikel IBC come on do ka IBC to ang'eyo ni part of the roles and update of the register but they don't do it update mari gen ga recruitment kaka sani but they don't clean iwinja to samoro bende cleaning tech samoro be cleaning tech nikech ing'eni oganda pok ong'eyo ni ka ng'ato tho tikawo birth certificate mare ti chief enang'o koro magi kuma wacho ni magi kuma koro bende koro un kaka jotelo kanye ma koro un bende koro wuok e mager to wacho ne jogi ni tiju en magi ing'en wachulo jogi sara sani ing'en wamiyo nyaka jogi pikipiki to pikipiki en ma dwaro jachang'i kor gweng' koro joma madho changa to changa olonjaga to changa no ka ng'ato madho okaw kata kitambulisho kese madho changa moro mudani ni ji madho to luokore joma madho changa go ok nyala kata mna chung madhi manyi kuma kitambulisho no mana kimer tulongo mer pile no inyalo madho matin to keep your life yini madho changa matin to keep your life going mano luore gi daktari in kichungo gonje bro nyiso yudhe mondo madho ga changa matin ne adwano mondo wadog chien kanyo mano debate for another time abro jatelo ng'ama jatelo wacho ka endi ji winjo mang'eny ahinya chieng' makoro ichungo gonje ibro nyiso joma rowere niya unyalo ga lise matin ta udhi luokru ing'en changa no osebedo legalized mano kanye ni sirkal and how to implement it in Mapudi. Changa no osebedo legalized packaging everything koro kadwa nigi madh tabro dhi emphasize on kako nyalo bedo manufactured bo bedo packaged gi kako bedo sold koro the procedure ma onge mama nata nyalo keto jogunja
Winjo kidwa kwenya. Koro anyisi process. Jogunja winjo ka mjumbe maru mtarajiwa pod wageno ni samoro nyalo chopo kanyo. Nigi yie ni kochopo yie kuja to bro dhi mondo mi olosi okange mag neno ni koro chang'ano kwota to kwota yone mowinjo. Ok ni gi kwota. Ing'eni gimoso los man procedure imadho gi discipline. In Uganda kidhi kongen ga free but imade from 5 onwards nyaka sabich. Iwinja. To jokmer kako parono. Presumption momiyo ji merga en sami tuone chato wacho ni watie ki iya odhi onwang'a mbele. Koro ne bende jo changa gi ki ok tuon madho changa. Ewe tuono gi process ne sirkal osonwang'o. Ing'eno on wani gini tek mondo wadil go. Kama ng'ato nyalo yudo pesa is not easy to deal with. Nyaki create mana process kaka nyalo konyo. Mano omiyo nyuolo ji. Onge wache mane ndo ibro timo kuchopo kocha makamna ni ber mar mondo mi wang'eni to eseche makoro kura onge kuom joma tindo masani gieki. Iwacho ni en tich mar chief mondo mi owuog oko sani mondo ng'eni dala ka dala manyathi osetieke school jagini 18 mondo gidhi gikawo that one notwithstanding. Iwinjo ni gima duong' en telo mar piny nyaka create opportunity ma ng'ato neno importance mabedo ga ID. Gima mi neno ka ji okel wetgi wach ID en nikech kati ber kode onge chiema ni dhi yudo tich, onge chiema ni donje college. Koro importance ma gini be okinne. Ng'eni kita police obedo very wrong. Nikech sani anyalo oro ni nyathina man go 21 years ma onge kipande 30 otiyo ga ID mar. Iwinja. So police ma Kenya be nindo. Iwinja. Nitie gik mang'eny momiyo wach maka ID oseduogo chien. So magi gik monego jotelo los. Enforcement agencies nindo. Ingredients momiyo gigi timore. Ing'eni gintie gi mwasomo in timo nonro miluongo ni case management. Iwinja. Kaka sani joko nego dwaro expert to timo gimiluongo ni case management. Why is it that IDs joko kawo? Iwinja. Koro mae emibet paint nono no okay. Nyaka bedie nitie okwame jogi an urge momiyo ng'ato nyaka dwar ID. Siso onge. That siso no gima duong'. Kasa ni nyo president otimo maber kukelo colleges mang'eny. Neno ka Ministry of Education nyo tiyo. Magi ng'isi ni now kitiyo ko form 4 you still have a chance. Ndiye kamedhe. Mano koro jibiro bedo ga ID. TVETs manyobiro. TVETs manyobiro go. Koro sani biro nwanga IDs, ibiro nwanga sani jibiro kawa ID moloka kwa soka kawe. Koro nitie benefits. Nikech nyaki chiwe sami apply. Yes, nitie urge. Koro sirkal nyaka timatek MPs owe yiera joma dhi go koki kor gweng' wadwa joma kan create manyalo keto ministry ma industry tembre. Wadwaro industry. Kisumo nigi industry adi. Population adi man kanyo. Wan gi graduates madhi graduate form 4, madhi graduate university, madhi graduate college. My then number. Adimu create mwakaka ministry madhi employment. Both in manufacturing industry and service industry. Mage gik madwaro nwadwa yali bunge. Ogoko kabal maonge tiende. Then we are no country. Okinyal sustain a program ko kimiyo ji the urge of getting it. Emo mineno kasa kura to gidhi kikawe. To kagi sogo kura, some of them have been very disappointed. Ma ID no dhi okawo to wita ni kikoro kara gino boko konye. Enong'e na ID ne mako yudo. Jakom nyalo bedo president to obiro yudo tich. Jakom no boko bedo president an ID ne mokwonge madhi lal immediately. Jakwe medwe tiyogo. Makoro kendo wakweligo kae makini makendo ng'ache medwa kadwar ninginene. No okwelo to kokwelo iye mano wang'. Koro waset pace. Koro ng'ato yewang' mawita ID mare. To kai bedo disappointed. In poki bedo disappointed mi wang' ok to lawi. Ji wang' mang'eny ji. Wang' ikawo upande me wit kucha. Oye ni ibro dwaro chiemoro. Kech kara koro gigi okonyi. Kech in ing'e ni gini madhi konyi. Onge wacho kendo beni iwa wang' mochop kanyo nikech gimanyo ne ID gini gik mang'eny ok siasa kende. Kata kwa we tich okonyi gi yore mang'eny. Kadwaro mana NHIF mondo ibed gi insurance mar NHIF. Ne kang'iti gi ID mari, omiyo ok en siasa kende. Iwinjo ni mana so wacho ni but ing'eyo gima nyaka ing'e. Goals mag bedo gi ID nyaka bed set. To nyaka gibed gik manyalo aji ng'ato. Siso mo wacho. Siso no. Ka siso onge, there is nothing. Achiel kuom siso go eko sani en ni ikawo kura idhi go ombulu. Be pane jo oikre mar dhi goye maber.
jowa to goga kura en mana ni jowa gimarach kodwa mano tadwa ni mondo awache kan careful matin onge haja mondo iting ng'ato kigoli constituency mar Luo titeri mar Luo machielo tai chieng' manene igo kura to in koro ino wang' no yombi koro ing'ta kaka ng'ano dhi go kura kia mage kuchwa manindoga iwinja igolo ng'ato kamoro seche moko igolo notion bagi koro ini weye koro kurano nindo kuche chon nindo iwinjo ng'ama ni constituency mar rural kin wuod gweng' na dier ni ng'ama thuon the other PM to komendo yombi it is not your day there is another day inti the yombi na to competition ten competition you cannot just go and win that's why the mane mo mine ka jo mokotho just so kweni kikete ninya kiyomba e nyato bende you die very quickly wait lokori ja kibarua maka koyo to kuretho you have other things to do in life bwana jo gonjo jako no e kendo ni ginyo ken tho gi kwo ageno ni winje maber kochopo sama ibro go ombulu bu penje to koro midware ni en tho gi kwo koso ken tho gi kwo nikech mano bende penjo manyaka upenje nikech ombuchi no temo dwaro ka intie ogonja kanyo to mana ko ng'e na dhi konyego yeah then they die for it onge wache koro adwa ni eseche ma odongo daka mathin modongo giki adwa ni mondo ilose gi migepe kata agencies iparo ni onego ni koro fast track gini mondo mi gikonyo gandawa oyud ID to mono ahinya mon masani kori kendo matindo ma onge gi ID to gichuogi mabende pod gin rowere ing'ena wa problem en parliament moko interrogate jomar concerned jomago wa piny kabisa gin wajumbe akiani kakete yo machielo tango winjire kodi king'iyo Kenya National Bureau of Statistics ma emochung' ne ng'iyo nonro mar oganda gi kaka ji odak gi kaka nyuolo ji gi tho mar ji ok chiw mago eko ma gin statistics mani kare mamiyo ji ng'eyo ni joma kama nigi ID kama kama joma kama pok oyudo kama kama omiyo kata MPs gi kido mondo mi gidhi githo e wach ni e parliament yudo ka gionge information ma right gionge data apenji ing'ego miyiero ng'ato jatelo ing'ego miyo ng'ato bedo jatelo en nyaka think ahead of your people both in their good times and bad times iwinja nikech how do they look at our welfare gine masani onego gimonego kwong kabisa gine manyendo report manyonego beni giwacho okine sani wa discuss gik mar areyo onge tiende iwinja sani bunge manego bed pinto wacho now warango yiero jiosotho jo Bureau of Statistics can you bring us the data maru kaluwore gi registration of births and death mondo wasomka then we know group adima nyo graduating from 4 are now becoming of age tadima nyotho tadima ngima be wan budget manyalo kawo jogi then now they vote in parliament and get the money okwanyalo wacho njuthi kawaidi kapod wakia san budget ni mondo warang mane kaka system tiyo then from there we can focus koro ikawo richo imiene wi od bura ikawo richo imiene wi Kenya National Bureau of Statistics okamieno awacho ni ginindi tijgi emano no koro mano blame gi okablame gi I'm telling them to do ing'eni giwacho na blame gi tachal ng'at moro ma aywakni ng'amo yier mofuwo jo piny odhi ogol you are not helping us idi be ni sama idwa ni idhi rally tidwa ni pam idwa ni go koko to gimanyalo konyi to kinyal yudo ni yiero jatelo koro empower jo piny sani inyisogi ni mondo koro giyier mna joma ging'eyo ni nyalo yes there's bunge ken ka tugo bunge ken ka go koko bunge ken ka building the country loso future mapping loso economy loso health it's about the future onge mabedi ka nindo kech mano ini future mane ibe wache na koro onge wache adwa mondo mi koro sani ndika wadhi nyime kaka oganda joluo en kinde go kuma winjo ni ber mondo mi wawuogi wadhi wamany gini ma en opande en gino ndo makonyo kendo oganda dware gima adwa nano
behavior ma chief be nyaka change kor gweng. Chief otemango koro. Gine manyawe ni gine ruoth machielo. Dong en ruoth. Ma kede dwaro kipande no to ine midwa wotha. Chief en ruoth. Ruoth nga. Chief en ruoth. Mano jatich. Dholuo luonge ni ruoth mar gweng'no. Ok on mistaken nuko en ruodhi. En ruoth matiyo to service. Ing'ene en tije won. Chiwo luor ne chief manie kor gweng'. Ok chiwo luor. Chiwo luor weluongo chief ni mayot kamano. Gin ruodhi. Chief ruoth nga. Bwana ruoth en Nyasaye kende. Modong gin jotich. Ang'o mi tugo gi language na wrong way. Jatelo chiwo luor ne jotelo mag ruodhi manie kor gweng'. No, chief en jatich sirkal ma mediate issues mag jopiny gi sirkal. Iwinja, ok en ruoth, en ruoth nga. Ruoth en Nyasaye kende. Ing'en wan go only one president in this country. Jomodong gin jotij president. Koro gin jotije mag. Yes, gibedo delegated according to the law. Koro kinyadi dwaro ni dwa nondikni barua to en pod onindo. Ing'e kirango maber, sani chief duto the constituency offices osoto maber, MPs osoto maber gin go office. Tinyano anko office neno konyon ga. Dongo en gi yore moko mong'iyo be mang'eny. Chang'a miwacho we modhi omako joma ketho. No, mano gitije. Koro nyaka wang'i maber. E thuolo mwadhi en endi jatelo. Adwani mondo itiek chenro ni endi inyis oganda te mag joluo mondo mi okaw opande to giberne mondo mi watiek chenro. Kaluwore gi kaka ikela kawuono. To ber kipande sani en ni wan guoyi mwagolo madhi bedo ker ma piny. To mondo ber ker ma piny nyaka wago ombulu motegno. Nikech kata kopo ni wayombo tibro rang to wan joluo ang' mane waketi adita momiyo jakom obedo president. Mano bende bro nwang'o ema bro miyo wabro bedo gi pok. Koro sani to nyaka wakwau ni mondo ukaw kura to ubed gi kipande. Nikech mondo ibed gi kura nyaka ibed gi kipande. Nikech nitie wuodwa mowuok madhi dwaro gimoro. To gimodwaro no nyalo konyonwa gik mang'eny. Koro sani dwa ni ng'ata ma podi ne onge kipande. Nikech kipande tindo nyong. Ing'en gima wiwil gon kipande tiyo nyong. Makta nyako ma otedo kamoro. Chief ndika barua. Titero kocha to joka consent to ide da idi. Tindo ko peka ka chon. Chon mane nyiki bed ga rusa ng'o mago tinde no gol. Tindo nyong'e kabisa. Koro an gima nyalo wacho no gi sani jowa kamora more ma intie. Kuog mondo ikaw kura. Nikech kura no sani to kendo dhi konyowa moloyo. Nikech kata kopo ni Nyasaye konyowa bwa yodo ker ma piny. To jomomiyo wabedi ker kabro nono to bando ni wakela ng'oi yadita mwabedo go president. Koro kudwaro ni wawinj ber. Ber mok nene wabedo favored wago kura. Mano ema koro kela e giko mar weche gieki mane waloso ni e chenro mar Duond Luo kaendi. Erokamano ahinya jatelo kuom mido thuolo ma mondo mibed kodwa kaendi. Wadwoko ni erokamano ni ne ichopo. To moloyo kwachako luongi kendo ichaki thuolo mondo ichaki duogi imiwa weche maber na imiwa gieki kindi gi jo ogunja wanolamo ni mna Nyasaye. Nyako chako rom kendo e chenro mar Duond Luo. Asebedo jata chenro ni endi mari nyinga en Nick Okelo.